Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokalo RAMOGI TV kama wacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Ruth Otieno kendo duoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' ma kawuono. Amor mokalo ni wendowa kendo daktari marwa osechopo e studio en laktar molony e weche mag nyithindo. Yiena mondo mi awach mano kapok inyiso ni lony e weche mage kendo ng'eyo tij nyithindo, tuoche nyithindo duto te kaka onego bed ni rito nyithindo e yo makare. Abu mi thuolo ni mondo mi ohulrenwa ni nyinge en ng'a, en nyakanye, to yudore kanye e chuny boma ma Kisumo kai mondo mi wadonje twak achiel kachiel. Erokamano Ruth. Iluonga ni Josephine Ojigo, anyar Kano. Kisumu kaendi ayudora e kar thieth mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital mong'ere ni Russia. Erokamano ahinya. Russia intiere e korka nyithindo ma kapono ni wabiro e siptand nyithindo kanyo to wabo yudi kanyo Dr. Josephine? Antiere korka nyithindo. Erokamano ahinya. Kawuono daher mondo mwago mbaka kotenore kod ambululu kuom nyithindo. Iwacho gani achiel kuom tuoche kata gigo manyalo hinyo nyithindo en ambululu kachiel kod liet mar del. En adiera koso daktari? En adiera e piny mangima kuom nyithindo ma johigni 5 kadok chien. Ambululu mar nyithindo en namba 3 kuom tuoche ma miyo nyithindwa tho. En namba 3 e piny mangima. Maka e piny mangima tiende ni kaluo waka kendo koro orache zaidi. Ang'o mathoro kelo ambululu kuom nyithindo daktari? Ambululu kuom nyithindo ng'enyne nyithindo ma irwake ward kata nyithindo ma biro malimo hospital ka gibiro to gidok ithiedho gi gidok dala, gibiro ka gin gi ambululu. Gima kelo ambululu ng'enyne en gima luongo ni infections. Ikelo gi germs mantiere environment ma wantiere. Germs yudore kamora mora, germs yudore kamora mora, yudore e chiemo, e lwet nyithindo, e lewni. Erokamano. To kotenore kod weche mag chiemo, wathoro yudo bende nitiere nyithindo moko ma samoro dendgi ok winjre gi chiemo mamoko kata kod gik moko ma samoro imiyo gimoro mi gichamo, nyalo dendo ni allergies. Ma bende thoro kelo ambululu? Mano nyalo kelo ambululu. Ok otimre kuom nyithindo mang'eny. Mana kaka nawacho, infections ema miyo ng'eny nyithindo biro gi del machwakore to gi ambululu. Koro nyithindo man gi allergies dendgi ok bi chwakore. Nitiere chiemo aina mopogore opogore ma ok winjre gi nyithindo moko, nyithindo man gi allergies nyalo miyo giyudo ambululu, to ok ng'eny ahinya. Ok ng'eny kaka mar chiemo, kaka ng'eny ahinya kaka mar infection manawacho mar germs no endo. Infections thothne thoro yudo nyithindo kanye, dala koso joma ritogi, koso nikech gini nyithindo itimo gariti. To seche mowuoyo kuom nyithindo ni Dr. Josephine owuoyo kuom nyithindo ma chakre higni adi nyaka higni adi? Kuom nyithindo ma chakre kosekalo dwe achiel kadhi malo nyaka higni 5. Koro nyithindo ma waluongo ni nyithindo under 5s. Ng'enyne nyithindo ma infections, germs nitiere kuonde te. Nyithindo ma under 5s ma pok ochopo higni 5, hikgi nikech hikgi matindo, nikech pod gitindo, kinga mar dendgi marito gi kuom tuoche pok otegno maber kabisa. Koro germs mora mora modonjo kuomgi, modonjo e gima gichamo, nyalo yudore e chiemo ma gichamo. Kata ka gibet gi tuo mora mora, kata malaria, nyathi nyalo biro ka odiewo. Ma germs mora mora modonjo kuom nyathi nyalo kelo ne diep ma bende waluongo ni ambululu. Koro ng'enyne gima kelo diep ne nyithindo en kuom infections manawacho gi wan gi tieng' mopogore opogore. Mag bacteria, wan gi mag viruses, wan gi mag parasites. Koro ng'enyne mamako nyithindo gin viral infections. Koro nyithindo giendi, nyithindo ma oko pidh maber, nitiere kaka nyithindo onego bed ni pidho, chiemo ma onego bed ni gichamo e hik kaluwore gi hikgi. Nyithindo moko mi chanjo, nikech chanjo mimiyo nyithindo giendi geng'o negi tuoche manyalo kelo ambululu goendo. Koro nyithindo goendo ng'enygi ohinyo yudo tuo mar ambululu. Awinjo ki itielo kar nyithindo moko pidh maber, iwacho ni nyithindo moko pidh maber, pidho nyathi maber onyiso nang'o Dr. Josephine? Pidho nyathi maber en gima obedo recommended. En nyithindo ka onyuolgi ma gichop dweche 6 onego bed ni giyudo cha mar mama kende. Koro nyathi ma ochak miyo chiemo kapok dweche 6 oromo, ng'enygi nikech cha mama no endo konyogi geng'o tuoche to timo chiemo te ma gidwaro.
nyithindo mochak miyo chiemo moko, chak miyo chege moko kapok dweche auchiel oromo, nyalo yudo tuo mar ambululu. Bang' dweche auchiel, then onego bed ni chiemo, aina chiemo mimiyogi gin waluongo gi ni age appropriate complementary foods. Nyiso ni nyathini pod onego bed ni dhi mbele gi dhoth, then imedo ne chiemo moko. Ilero kacha daktari ni ka nyathi pok oromo dweche auchiel, to chak keto ne gik moko e iye kuom ranyisi kaka pi kata chiemo mamoko kata kidienje mopogore opogore mag chak. Nyithindo ma kamagi nitiere kod thuolo mamalo mar gamo tuo mar ambululu. Okipimnwa mana matin no kaka laktar molony kuom weche mag nyithindo ni en ang'o momiyo chegegi nyalo kelo ne nyathi chandruok. En ang'o momiyo pi ma imedo ne ma imiye mondo mi omadh kapok oromo dweche auchiel nyalo kelo ne ambululu kata tuo mar diep. Tudruok mane mantiere kind gigi kod i nyathi kaachiel kod dend nyathi seche ma pod otin ne. Seche ma nyathi pod tin, chamama e chiemo malong'o ma iye nyalo rego maber. Mar ariyo, chamama nigi gik moko ma waluongo gi gik ma live ma konyo nyathi mondo o fight tuoche. Chege mi medo kata pi mitiyo godo giendi, seche moko ok ochwake maber. Ing'eni chamama en gima wuoke iyude mfukune, owuok e thuno direct e dho nyathi. Koro chege mamoko giendi chuno ni nyaka los gi gik mang'eny. Nyaka ang'i los yud kikombe kata jag milose, container milose, sufria idwa chwake pino endo. Ler gi ok ong'ere ni chal nade. Koro ing'eni koko los gi maler, ne nyathi matin ma podie pok oromo rego chege mamoko giendi, kelo ne nyathi chandruok maduong' ahinya. Chege mang'eny wawacho ni chak mar nyathi dhano chage chiembe en cha dhano. Nyathi dhiang' chage en cha dhiang'. Alafu chege moko giendi be mag mkebe gipogore gi nitiere gik ma olos gi godo opogore gi mar mama niendi. Thoth ne nyithindo duto te ok bed kod hawi mar bedo kod minegi seche ma onyuolgi nyaka gibed tok higni abich. Iyudo ni nyithindo moko samoro inyuologi to minegi samoro wito ngimagi kata tho. Iyudo ni samoro inyuologi to chandruoge mopogore opogore donjo e family kata tuoche donjo ma ng'ama miyo ok onyal dhodho nyathine kuom dweche auchiel ma un kaka jolony urecommend. Nyithindo ma kamagi kare onego bed ni itimo gi nade nikech nyaka gichiem, nyaka giyude gimoro, nyaka giyud kaka ginyalo dak. Koro mana kaka nawacho ni cha mama ema ber mogik. To kapo ni mama onge, the best alternative maluwe e pinje maoko, wasechake kata mana Kenya kaindi kamoro kaka Pumwani Maternity Hospital, mine moko nyalo biyo chak ma inyalo mi nyithindo giendi. Mano pok olandore obiro e Kenya mangima, lakini ochakore kamano endo. Koro second best alternative en dona, waluongo ni dona milk, ma mama moro ma samoro golo ga chak mang'eny ma oingo nyathine nyalo donate to imiyo nyithindo ma mine gionge. Kamano endo onge kaka waonge godo e gwengwa ma Kisumu kaindi, then koro the other alternative en formula, waluongo ni formula milk, chak mag powder mi uso e dukni giendi. Koro mago endo otem loso gi mondo gibed machiegni gi cha mama. To mana kaka nawacho ni gik mantie cha mama manawacho ma live ka mama konyo nyathi geng'o tuoche onge chag mag formula giendi. Koro mag formula giendi en mana ni kore miyo nyathi mondo okete mondo miyo dongi, lakini advantages mamoko ma cha mama ni godo goendo onge godo. Amanyiso ni nyithindo gini ok nitiere kod ong'ala maber ahinya, gionge gi thuolo maber kaka nyithindo mamoko. Emomiyo pod wabro wacho kacha ni ng'ama miyo nyaka ritre, joma wuone nyaka tem rito mine nyithindgi mondo miseche ma kata onyuol nyithindgi to mine gi nitiere mondo miyo ritgi maber. To wacho ni kata cha mama no endo ok en mana ni nyathi mama mangima mawuotho. Mama nyalo bet kata ni tuo ma en ok onyal, to ka nitiere ng'ama nyalo konye biyo chagno endo, to inyalo bi chagno endo ma mi nyathi. Adwani mondo mimulna kanyo maber Dr. Josephine nikech wang'iyo kendo watemo geng'o ambululu ma bende isenyiso ni e piny mangima en namba 3 kuom thoe manego nyithindo mantiere bwo higni 5. To iwacho no kacha ni namba 1 chak maber en ga cha mama ma ema olosi kotenore kod kaka nyathi pod yom, nitiere kod gigo mangima ma bende bro konyo nyathi e geng'o tuoche. Seche ma ng'ama miyo tuo to ilero nwa kacha ni samoro nyalo konye biyo chak motueno timiyo nyathine.
pimno kanyo mondo mi wawinj maber. Ok awinj kodonjo na maber kata matin. Kodonjo ni maber. Ok odonjo na kata matin. Ingeni dend ng'ama mama nitiere kaka olosega, ma ka ogolo chak, to nitie information madhi obwongo ma control ma nyiso obwongo ni chak dwarore. Koro ingeni ng'ama mama moyudo nyathicha, samo ok ogol chak, kata ne en mana mama mangima motamore ni ok ma thuolo ok oyudo mondo dhodh nyathine, owacho ni an nyathina ni endi ok adhi dhodho. Chak lal nikech ok gole. Owacho ni chak, sami golo chak to create demand. Koro kata mama matuo ma ni hospital cha, inyalo bi, sami biyo chak kigolo cha, to the body imiyo feedback, nyiso ni obwongo miyo thuno feedback ni chak dwarore, onego bedni wagolo chak. Chagni endi nenore ni tiyo, koro onego bedni wagolo chak mang'eny. Ma en ote ma jahera mar chenro mar penj laktar. Ber king'eyo ni kata kaponono ni yudo nyathi, to intiere kod achiel ariyo adek te matema matek mondo mi idhodh nyathi, nikech ponono ni ok idhodho nyathino, ote dhi e obwongo ni chak ok dwarre, kaeto ang' chak noduona. To waseyudo kacha ni achiel kuom yore mag geng'o tuo mar ambululu kuom nyithindo en cha mama kuom dweche 6 maonge gimoro ma imede kata matin. Seche ma nyathi ambululu ogoyo, ranyisi mage ma nyathi thoro ga nyiso? Seche ma nyathi ambululu ogoyo, mokwongo okone ok bibet kaka ma kawaida. Obro bet ka gimo timo pi, onyalo bet no olore. Nyathi nyalo dhi oko ding'eny e odiechieng' achiel. Nyathi ok onego bed kapo ni odhi oko moingo didek e odiechieng', mano endo nyathi man gi ambululu. Ka oko ne chalo ka gima pipi oyot kabisa, then mano nyathi ma ambululu ni godo. To kapo ni nikech samo ambululu ogoye to olalo pi e dende, koro nyathi bro bet machalo ka gima wenge ne olutore iye. Nyathi dwani omodh mang'eny nikech ng'eni kaka omedo golo kaka riyo hinge, riyo hinge, koro del dwaro, koro bro bet ni okwa pi. Kochopo ma koro ohingore kabisa, then kata pino endo nyalo tame modho. Koro ena nyathi man kanyo endo mowengni onge gimoro amora monyalo timo. To konego bedni warito nyathi chopo e seche go endo. Iwacho no kacha ni nyalo chopo kama koro owengni makata pigno ok onyal modho. Ma ambululu ni osechame kuom thuolo maromo nade, Dr. Josephine? Nyithindo yom, kata odiechieng' achiel kende, luwore gi kiwango mar oko modhi. Kapo no dhi kaka modhi dipar, to gi modhi didek. Ini modhi dipar no kata ne en mano odiechieng' achiel, to nyalo hole aola dichiel. Kapo ni pi mowito ni endi ok obedo replaced mapiyo piyo. Magi maduong' monego bedni jonyuol timo en ng'iyo ni to nyathini odhi oko didi e odiechieng'. Wach machielo mo kik wiwa wil godo en ng'iyo ni to oko nyathini chal nade. En mochote, en motimo pipi, koso en modwa pugore kata mokorore ahinya, bende nyalo oroni ote moro. Ka en motimo pipi, nyathini nitiere kod ambululu. Iwacho ni nyathi bende nyalo ng'i wang'e, ka wang'e olutore iye, chalo ka gima olutore iye. Mano koro ang'o motimore dende momiyo wang'e lutore iye? Pi, king'eni dendwa en pi. Wacho ni more than 70% mar ng'ama ng'ongo dende en pi. Koro ka en nyathi to pi, gini mar pi ng'eny moingo, ni malo moingo mar ng'ongo. Koro sama del olalo pi, then gik mamako kaka pien del onge, koro wang'e lutore. To pien del chalo nade mar nyathi mantiere kod ambululu, kinyalo ng'iyo pien dende? Pien dende chalo motuo. Samoro kata kitemo ni iywa pien dende noendo, ng'eni kiywa pien dende ngama piyo korume iye to dok piyo, mare kaw muda kapok odok. Ma kimulo pien dende kama, to kiywa gi malo to pod okaw thuolo kapok odok piny. Ochalo kaka mok chapat, ng'eni kiywa mok chapat kama endi to pod oyware kore kodok chien mos kamae. Mano en pien del mar nyathi ma onge gi pi, ma kaporo ni na ambululu en ote ni pi dwarore ka kaeto giriyo mang'eny mamako nyathi. En penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. En Dr. Josephine ma ben tiere gi lony mang'eny mokalo kotende kod tuoche mag nyithindo. Wakaw yoyo mana matin, waduogo bang' thuolo machuok, wadhi nyime kod chenro ni, kik idhi mabor kata matin. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity.
You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, we had fun in Dandora. Those instances, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions. That pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on City. Usiweke winning streak yako on break. Hii time ya international break. Cheza mechi za Africa Cup of Nations qualifiers, UEFA Nations League, international friendlies, Shabiki Land virtuals na ligi zinginezo duniani. EPL is on a break. Winning at shabiki.com is not. Kuwa Shabiki. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok maggi makare pile ka pile. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ponono ni kuom ng'wono ma Nyasaye yero wenda manyien mar erokamano dina *461#. To par niya Ramogi TV e od jower duto. Erokamano. Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Machiegni kendo penj laktar kawuono wang'iyo ambululu kuom nyithindo. Dr. Josephine oleronwa nyithindo mathoro yudo chandruok mar ambululu. Gigo makineno kuom nyathi to romo nyisi ni nyathini nitiere kod chandruok mar ambululu. Daktari, e seche ma iseneno gigi duto te samoro ineno ka nyathini dwaro pi, onego bed ni miya pi omodho kaka odwaro pi ni kapok owengore makoro ok onyal modho pi, to pigni onego bed ni timo nade koso? Nyathi man gi ambululu mano nyathi monego bed ni tero hospital. Pi ena gima imiye sama ineyo mitere hospital. Nikech nyaka ng'eni ang'o mamiyo. Nawacho ni ng'enyne en infections manyalo kelo tuoche mopogore opogore. Lakini nawacho ni nyithindo kata mana tuo mar malaria nyalo miyo ambululu goye. Koro kapok wa assume ni en tuo viral infections ma nawacho mokwongo cha, ma nyathi monego bed ni iringo godo hospital. Kineno ka ok ne nigi remo mano nyathi monego bed ni iringo godo hospital. Koro pi mimieno endo to pi ma in godo kapo ni ne en nyathi madhoth pod imedo dhodhe. Imiye gik motimo pi ok pi ma plain. Kata pi ma plain no inyalo miye, but gik machalo kaka soup, machalo kaka nyuka pod inyalo miye kapod imanyo yo ma itere godo hospital. To ok ni mago endo bro thiedho gima en godo no endo. Seche mosechopo iru kaka lakteche molonye weche mag nyithindo, pim mane mutimo kata diagnosis ma utimo ne nyithindo mondo mi ufweny ni ma to en ambululu mobiro kotenore kod tuo mar malaria, ma en ambululu mobiro kotenore kod kute mopogore opogore ma bende nitiere alwora nyaka chiemb nyithindo?
Ka sama nyathi obiro kuomwa mondo mondo wayud ni nyathi shida mane ma en godo, nyaka penjo kaluwore gi tuo ma en godo noendo. Wang'e ni nochakore nang'o, oko ne chalo nade, nitiere gik moko kendo ma timo nyathi niendi mopogore gi ambululu no. Onyalo bet ni ong'ok. Kwasekawo historia noendo, then wang'iyo nyathi, gimwatimo waluongo ni examination. Koro kaluwore gi gimwayudo, gik mwanyalo pimo remo, wang'i ka tuoche moko nitiere, wanyalo pimo oko ne mondo wang'i ni nyalo bet ni tuo mane kelo shida ma en godo noendo. Erokamano ahinya. E seche ma usetimo pim gi duto te, thieth mar ambululu chalo nade? Thieth ne viral infections viral infections wawacho ni onge gi thieth, onge yath mabro miyi te wawacho ni athiedho tieko viruses goendo. Koro yedhe gik mwamiyo nyithindo en ni pi mwadwa ni mondo waduoke dende, watiyo gi ORS. ORS olos e yo ma ochalo gi pi mantiere dend dhano. Oting'o chemicals moko ma konyo e del, mabro konyo nyathi noendo. Nitie yedhe mwamiyo nyathi. To kuom nyithindo ok wamiga yedhe machungo diep. Nikech samichungo diep mar nyathi to ne en infection ema ne kelo tuo noendo. Nyalo be iketo infection no pod nie dend nyathi kar mondo owuok gi diep noendo. Koro yedhe machungo diep ok wami nyithindo. En mana geng'o miye pi molalo noendo, kwa miye gi ORS, kata ichwone pi kapo ni ok onyal modho, kata nitiere yedhe mwamiye be makonyo kinga mar dende, zinc be wamiye, yedhe moting'o zinc. Kasto wathiedho kapo ni en tuo mane nyalo thiedhore, to wathiedho. Ka ne en malaria, wayudo ni en gi malaria, to wathiedho malaria mane kelo ne nyathino shida noendo. Daktari, awinjo kilero kacha ni samoro nitiere kute ma kata infection mantiere dend nyathi, koro go nyathi gi ambululu kata diep. To un kaka jolony samoro ok omi nyathi yath machungo ambululu, nikech seche michungo ambululu ni kute ka pod dhi dong' e dend nyathi, manyalo bedo miye chandruok mopogore opogore. Ere kaka itemo nyisowa ni ambululu nyalo bedo maber kendo marach, kata nyalo bedo maber marach koso maber? Ambululu ber ne en mana nonyisi ni nitie shida e del. Many shida mantie del niendi mondo ithiedhe. To ok ni ober, nikech ambululu miyo nyithindo wito ngimagi mang'eny. Koro gimober mana ni onyisi ni nyathi niendi nitiere shida, many shida ma en godo mondo ithiedhi. Thothne daktari, awinjo kia aneno kaka samoro bende ichwako pi chumbi timiyo nyathi, awinjo kimulo kacha ORS ma bende thothne imiyo nyithindo. Pogruok maduong'a e kind ariyo gi en mage? Pogruok ma ORS oting'o chumbi. ORS oting'o sukari manyalo